Ofis mar jandik duond buche siasa pacho ka ORPP kod duol mochung'ne yiero IBC koro yango ni nitiere dwaro mar chiwo puonj ewi weche mag ndikruok kod kaka itawo yiero kindeni ma piny Kenya chako timo ikruok ne yiero maduong' mag 2027. Coordinator mar apis jandik duond buche siasa Ibu Manyahururu Charles Njagi kod nyawadgi mar IBC Josephine Njeri olero ni chal ma kamano biro miyo giote tiyo ne oganda kendo winjo margi ewi weche mag siasa biro bedo mayot. Koloselo jogo man kod ng'ol Evelyn Gadhiri ojiwo apis jandik duond buche siasa kod duol mar IBC mondo oriw jogo man nigi ng'ol chenro mekgi kendo nene gin bende gido thuolo mag tich. Person with disability, we feel left out in most of the affairs and duties being done in political parties, and we would wish that each and every political party have inclusion, because inclusion is all we are fighting about. Inclusion makes people understand the challenges that persons with disabilities go through. We have agreed that going forward, each and every institution or each and every stakeholder is going to play a key role in engagement of the political parties' officials. We have also agreed that going forward, we are going to have a working relationship with the other stakeholders on fostering the democracy for our country. We must have the political parties registered by the ORPP, the Office of Registrar of Political Parties. Another thing, we must work hand in hand with them, because they have to even provide certificates for the candidates for them to be registered by the IEBC.